Ng'ikruok somo nobedo e sikund primar ma Ulowa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya bang' jopuonj rem chopo e sikul. Mana jopuonj 3 kende ema nyochopo e sikul ka mamoko maromo 9 wachore ni omoko loka usenge tok pi nam dino lalo madhogoe. Ma en sikul ma Ulowa mayudore Bondo e kaunti ma Siaya. Nochuno nyithindo manoyuoro mar yawo sikul mondo donji e tugo e pap ni mar jopuonj ne onge kaluwore gi pi nam momedore kendo dino lalo madhogoe kendo loro ne thoth jopuonj modak e chiro ma usenge. Jopuonj biro chopo sikul yo maber kaka mano to wabiro luso pipo. Wabiro luso dhano, wabiro wito ngima mar dhano e ndara kar kae nikech ndara rach kendo rach kabisa. En kama kiyoro pi ma ichungi to pino bende ringo. En pi maringo ka ok isamba odonji nam matino chala aora. Aora no kidhi ywayo dhano kani. Emomiyo government kata ber nowacho no yaw school. An kaka janyuol ma Ulowa Primary School aneno ni manto dhi miyo dhano thoe e gweng' kani. Kapo no kolos ndarano. Ndara kolos sawa. Kapo ndara pok obedo maintained to thoe dhi beti go tagulu kar kae. On being ni Dhogoye is completely overflooded. Ma safety ma jopuonj ni kamarach. So as you can see nyithindo mani school ka maonge jopuonj. Koro wan kaka leaders mane jonyuol oyiero wan gi nyithindo gi ka. Koro Dhogoye en bridge moro ma o connect Usenge sublocation gi Gotagulu sublocation ma ko onge to onge activity mora manyalo dhi mbele. Kaluwore koda Lois Obadha ma en achiel kuom jonyuol e sikundni, giseyo piny owacho kuom yie mar yawo sikunde kata doko ni sikund nyiri ma Libamba kae ma Ulowa to nooro ne jonyuol ote machuok machwalo nyime yepo mar sikundno kaluwore kod oula mapek ka giwacho ni piny owacho ne pok oikore malong'o ne yepo mag sikunde. Kwaneno ka tich no biro bedo mayot mo government kata ka wacho romo gi rangi e solution alternative maber ma ginyalo loso mondo joma dhi e school kaka koro joma biro e school Ulowa kar kae en ok en Ulowa kende, nitie Nyayo Primary School bende, nitie Osieko bende within this community achiel ka, nitie Gotagulu Secondary School, nitiere Ulowa Girls Secondary School. Gin skunde ma bedo served gi ndara achiel ni eka nyithindo bi kar ka jopuonj bende chop kar kae. Koro kata ka government wacho ni mondo yaw skunde pod aneno ka nitie buok maduong' kabisa nikech gik mang'eny pod ok oikore. Ndara ni en gima nyaka ng'i eka nyithindo biro chopo skul kaniyo maber. Wayuaka kendo wakwayo gi muolo ni government, national government gi county government odwarnwa temporary solution ni goeno. Nikech koweye kamano to I'm very sure nikata kinyi the whole of this week nyithindo ok bi report and exams to ni mbele kanyo. Gikwayo piny owacho mondo donjre wachni kaluwore ni e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto higa mokalo e gwengego ne osingo ni olalo manyasani biro ger kuom dweche 18 e dho wath madhogoe. Sani koro gino miyo oganda mathoth idho yie ka gikwang' nyaka loka machielo, gino magiwacho ni chamo omenda mathoth. Dhano yawo skunde lakini preparation maber to onge nikech ok obedo organized kaka nyithindo gi joma ok biro chopo e skul nikech koth oketho kuonde mang'eny. Kata mana Dhogoye en achiel ma koth yemo ketho. To kodhno pod dhi ga chwe kata sani. Kata kawuono koth nindo chwe. Ma Dhogoye pi medore. To Dhogoye kanye yo ma dhano nyalo donjogo kende Gotagulu ka ok otiyo kod yie. To yie to en very much expensive. Magibiro seche ma jagoro maduong' mar Nat Collins Oyuu nowacho ni piny owacho nyaka koro rang malong'o ngima jopuonj kod jopuonjre e seche ma koro yawo sikunde mar neno ni ngimagi ok oketi andaki kata matin. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.